Duol makedo gi mibadhi e pacho ka mano EACC dwaro mondo donjne Gavanas adek mantiere telo sani kod achiel machon gi chin mibadhi. EACC bende olero ni nonro dhi nyime ne Gavanas mamoko 5 manie telo sani kod mamoko 11 manotie thuolo mokalo ka gin e okenge mogik mag nonro ma kamago. Duol no kata kamano kwe ni onge nonro ma gisechako timo e wi mibadhi maliekore sani ni otimo newa e od bura. Luenj kedo gi mibadhi e sirikal nyocho ka okang' machielo tok jatend piny William Ruto lieko ni mibadhi ogoyo tach e od bura. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC koro nenore ka gima piago pande tok chiwo nyinge Gavanas adek manie telo sani kod machielo manotiyo chon mondo donjnegi. Kamano bende tend EACC olero ni nonro dhi nyime ne Gavanas mamoko 5 manie telo kod 11 manotiyo chon kendo gichiegni tieko. The Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1, 5 sitting governors. 2, 11 former governors. Gavanas go itudo kod weche kuo gitiyo marach kod mwandu jopiny kamotingo bende chiwo tije kata orak ne anyuola maggi. Kata obedo ni machiegni ni jatend piny William Ruto yande owacho ni mibadhi otiap e od bura, EACC olero ni pok gichako timo nonro ma kamano. In order to address irregular recruitment, manipulation of payroll, and payments of irregular allowances, embezzlement of mortgage and car loan funds at the counties, the Commission is actively pursuing cases worth about 1.8 billion Kenya shillings involving 822 county officials. Bende gilero ni gin kod jood bura moyo 12 ma inone witiyo marach kod omenda mag NGCDF. Yes, we are investigating some members of parliament, not on receiving bribes within the parliament or to do with the committees, but we are investigating about 7 constituency development fund investigations that are ongoing throughout the country. Kamano bende EACC olero ni gionge wasiwasi wi wach ma jatend piny chugo aput mabiro tudo kanyachiel migepe manono mibadhi e pacho ka kata obedo ni gie sani do chungo wach ma kamano. First, it was an idea by the Commission then that it was good to bring together all these actors within the criminal justice system, excluding the judiciary, so that we are able to coordinate our activities in a more closer and more coordinated manner. So it is an administrative issue. It has nothing to do with a legal requirement. Apisi majo min buche korigeno ni biro chiwo wache wi poni Gavanas gom ibiro donjnegi kod ketho mar mibadhi kata oyo.